Migawo mar thieth e kaunti ma Kwale ochako chenro mar siro kendo thiedho nyithindo man gi ng'ol mopogore opogore e kauntino. Chenro ni mane ochak higni 3 mokalo osebedo kaluwo neno kod winjo makare mar nyithindo maromo 55,000 yare nyuol nyaka chop gichop higni 4. Chenro ni bende oseketo nyithindo 184 e sir mar lony manyasani e thieth mar ng'ol ma gin go. Piny owacho e kauntino tiyo kanyakla kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Sense International makoro kwayo counties mamoko kod piny owacho mamalo mondo ochak rango ngima mar nyithindo ma inyuolo gi ng'ol to nyalo yudo thieth kapok ng'ol otegno. Ile early screening ya kupima masikio kama wana uwezekano wa kutosikia na pia uwezekano wa kutoona. Na kile cha maana ni kuwa zile equipment tunazo hapa zinaweza kutambua uwezekano wa mtoto kutosikia masaa 24 baada ya kuzaliwa. So inamaanisha kuwa mzazi hata ngoja pengine miezi 3 baada ya mtoto kuzaliwa ndio anasikia mlango ukifungika ama kelele kubwa ikifanyika, ndio mtoto anaona, oh, mtoto wangu ni kama hasikii. Madaktari wetu wameweza kufundishwa jinsi ya ku-identify and to capture early disabilities to children below 5 years. Out of wale walioscreeniwa tuliweza kuchukua idadi ya 184 ambao walio kwenye program wakaweza kufanyiwa therapy bure, wakapata vifaa na pia tukawa tunawafuatilizia hata manyumbani. Kila mwezi hatukosi watoto kama 15 hivi ambao wanaweza kufanyiwa screening na wakagunduliwa kuwa wana shida fulani. Tumesaidika sana kwa sababu kama mtoto wangu ulikuwa yuko chini sana kwa mazoezi, ilikuwa ni pia alikuwa nimevunjika moyo, lakini hao wamezidi kunipa moyo. Mtoto wangu pia namuona yuendelea vizuri na yale mazoezi wamanipa, wakija nyumbani kunifanyia mazoezi.